Ero kamano nyikwa Ramogi kuom keto Ramogi TV kaneno ka Ruth Nyajimo ne nigi mbaka moro motegno kanyo kabisa, ng'eni umbo chapo matin. Obro luonge kendo mondo dhi mbele gi mano, lakini sani tune wang' sai chenro maro marang'ich welo meka mokiro ni weche manyien gima dhi mbele piny kaendi gi oko bende gima dhi mbele kanyo. Kwer winjo mondo kaka iparo bende 2-3-6-0 kaka inyalo yudo wa. Obro somo weche miwache wang' mbui ka mane kaka inyalo yudo wanto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Koro sade ibuch jopiny abro yien mondo go simbe mokariyo obro kao kanyo. Obro go mbaka gi Honorable Beatrice Ogola. Beatrice Ogola en senator mogwel. Obro go kode mbaka ni tang'o matimore counties koni. Counties ochomo kanye. Negi sewacho ni ndalo 14 kende to giloro tich. Koro loro tich ni nyiso nang'o? Ji emo gichul, ji dhi dala, gidhi timo nang'o ka sirikal maduong' okoro negi pesa. De bura bende negi dhi kaka senators, eto kogo ombulu nikech en senator mogwel, lakini mane nitiere kanyo ne ok oyie mondo miorne counties bilion 407 to gidok mane bilion 300. Obro penja ni to koro mano nyiso nang'o? Ka gin emo nego beni gichung' ne ratero mar counties to gin be magichagi dok gikwedo pesa monego beni dhi ne counties. Mane mbaka mobro goyo saa 3 e buch jopiny. Ibe dang'o yieni mondo biyor pachi 2-3-6-0, lakini sani magi weche manyien mawano. Tulijaribu kumwongelesha lakini akasema tusiingilie imani yake. Sasa si alipotuambia tusiingilie imani yake, tukiangalia si mtoto ni mtu mzima, ikabidi sasa hatuna la kufanya. Ringrema moka gole liete mashaka hola ka obila koro tamo jofuambo luwo kakitayo chenro mar manyo liete go. Azimio la umoja koro nyiso bila ni gidhi bago ng'anyo Nairobi chieng' tich ariyo juma manyien. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, kazi ni mingi huko nje. Wawache kuja kutumiwa na kuja kusimama na wanafuasi wa chama chetu kulinda haki ya chama chetu. Yuarok mokwako duond bura mar Jubilee ne ochuno jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta chopi log tich mar duond bura no mani kileleshwa. Erokamano uru ahinya kuom kete Ramogi TV kaendi. Jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Wachak weche mahinyo chunyi. Ringre moga bich ogole liete manie bungu ma Shakahola kawuono kendo chwalo kwan mar ringre duto nyaka 95. Coordinator mar gwenge mar Nam Chumbi Roda Onyancha owacho ni onge ng'ata mane oresi e bungu kawuono. To maendi kata obedo ni riwruok mar Kenya Red Cross to wacho ni ne gireso miyo moro kar saa 5 okinyi. Jafwambo marwa Simpros Okinda bro lero ni bang'e ni jofwambo bende ne obedo gi kinde matek mar luwo chenro mar kunyo ringrego ni mar obila ne ogeng'o negi oko e area ma Shakahola no. Ka wadhi mbele ni jadolo maduong' mar kanisa ma Kopere mabade ma Nyeri Anthony Muheria dwaro mondo tim nonro ewi mwandu jodolo duto mag dini ma pacho kaendi kaka yo mar yango kendo golo oko mago makoch. Muheria nolero ni thoth jodolo tinde lando wach Nyasaye kaka yor manyo mwandu kaluwore gi ndiko mar muma maler. Muheria bende owacho ni en thuolo mar lando kwan mwandu mage kaka yo mar chako chenro makamano. Because they are poor, because they are miserable, that we are able to cheat them and enslave them into ways where they give all their goods for the good of that religious leader. It is important that we audit the wealth of all religious leaders. All of us, including myself. You don't have to work, just kneel, just pray, your money will multiply. That's a fallacy, that's not Christian. Kenyans, we are so greedy that we want to believe any religious leader who comes up and cheats us that if you send through 126 shillings to this number, you're going to get 6,000 shillings. When you light up your phone and wave it to God, he's going to send you M-Pesa of 60,000. Kenyans, how foolish can we be? Kapok wadoke weche mag Shakahola wadonja ne weche mag siasa. Ni riwruok mar Azimio ndiko ne tend obila e kaunti ma Nairobi kae wi chenro margi mar bago ng'anyo mamuol chieng' tich ariyo juma manyien e bure Nairobi ka. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Azimio luongo ng'anyo tok chenro mag timo twak e kindgi kod Kenya Kwanza gore Luanda e chak jumani. Bang' twak e kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza modho pi chieng' tich ariyo e jumani, Azimio ochako golo kokgi kendo chano ng'anyo.
ng'anyo magiselero ne obila ngi dhi bago e yo mamuol chieng' tich ariyo juma manyien e buore Nairobi. E oboke mane ochwal ne ute fwambo, riwruok mar Azimio kokalo kuom jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi ondiko ne tend obila e kaunti ma Nairobi mar yango chenro margi mar bago ng'anyo mamuol chieng' tich ariyo juma manyien e buore Nairobi, kendo chwalo andiko margi nyaka e apisi ma jatend piny ma Harambee House. Kaluwore gi oboke makamano, ng'anyo mar Azimio madhi timore e buore Nairobi kende dhi luwo apeyni mag Moi Avenue, Haile Selassie kod Harambee Avenue chakore saa 12 kogwen nyaka saa 6 dier ochieng'. Kaka ranyisi mar telo ne obila e ng'wech, Azimio oparo ne tend obila ni oboke makamano en mana mar ketogi e ng'eyo ni Azimio chano bago ng'anyo mamuol ma ok en mar kwayogi thuolo mar bago ng'anyo. Wandayi okwayo obila mondo obi oyuore ng'anyo makamano mar miyo jopiny matimo ng'anyo arita makare kaachiel gi tayogi. Azimio chano bago ng'anyo bang' twak e kindgi kod Kenya Kwanza kuome moke rot e wi gwelo mar jaod bura ma Eldas Adan Keynan kaachiel gi nyawadgi ma Pokot South David Posing e komiti mar tayo twak. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele ni duol mochung' ne tayo chenro mag sinema pacho ka endi men KFCB ogolo siem mager ne joma nyiso tipo mag timbe anjao kuonde tudruok mag mbui. KFCB oyango ni gitimo nonro e wi kanda mag anjao malandore mbui ka giwacho ni joma oyud gi ketho ilano inyalo twe kuom higni 2 kata go gi fwai mar siling 200,000. It is illegal to share intimate images or videos of third parties without their consent. We also urge social media operators, online distributors, and exhibitors to enforce their community guidelines strictly to avoid misuse of their platforms. Moderation of content in their respective platforms must be in alignment with our laws and cultural values. Going forward, it is important to note that the board shall continue to monitor and flag offensive and disturbing audiovisual content and report the same to relevant government agencies and platform operators for appropriate action. Chanjo mar kansa mar dhod nyodo miluongo ni HPV timo marach mogik e chanjo duto ma ichiwo e pacho ka endi ka iluwe kod mano mar nyithindo mar measles. Ma endi kaluwore kod lipot mar riwruok mar UNICEF mane ogol kod migawo mar thieth e kinde nyasi mar jiwo chenro mag chanjo. To kaka Judith Omondi lero, kaunti ma Vihiga otelo e chiwo chanjo duto ka Migori bende ne oyudo mich mar bedo kaunti ma ogondamo e chiwo chanjo. En nyasi mane okelo kanyakla riwruoge ma opogore mag thieth ka otelnegi kod migawo mar thieth. Counties duto ne ochopi nyasi ni mar dhialo odiochieng' mar jiwo chenro mag chanjo e piny mangima. Ka mich ne ochiw ne counties ma oriwo Migori, Vihiga, Bungoma, Nyamira, Nairobi e kinde mamoko ma osego okang' manyime e chiwo chanjo ma opogore pacho ka. Piny Kenya geto chanjo nyithindo milion 1.5 higa ka higa e chenro mag chanjo. Wach manyaka higa mar 2022 kaluwore kod lipot mane ogol osegik mana tamalo 80. Kaunti ma Vihiga otelo e chenro mag chiwo chanjo mag nyithindo e piny Kenya duto, ka Migori to otelo e counties duto ma osego okang' malach e chenro mag chanjo. Kata kamano, chanjo mar kansa mar dhod nyodo ma ichiwo ne nyithindo manyiri manie kind higni 10 nyaka 14 pod kepo mare ni pinye e pacho ka mangima. Kaunti ma Machakos ema otelo. I would like to mention specifically the need to ensure our girls are protected against cervical cancer through HPV vaccination. Seeing that the vaccine is highly effective and the disease is truly devastating, we should work to rid our communities of myths and misconceptions about the vaccine. Nyaka higa mar 2022, dos mokwongo mar chanjo no ne ochung'ie tamalo 63, ka mar ariyo to ne osechopie tamalo 23. Counties makaluwo kaka Kisumu gin moko kuom counties ma pod temo dhiro jonyuol mondo mi oter nyithindgi manyiri e yudo chanjo go kaka achiel kuom yore mag kedo kod kansa mar dhod nyodo e kinde mabiro. HPV ma imiyo nyithindo higni 10 nyaka 14 ok wasetimo maber ahinya, but kwang'iyo chakre nwachak chanjo higa 2019 nyaka kindeni wasechopo atamalo 80. Koro pod ok wachopo kumonego wachopi. Director mar weche ler mar alwora e kaunti ma Siaya ma bende ne ochopie nyasi ni
Koni se pod nitie midhiero e chiwo chanjo mar ariyo mar measles ma imiyo nyithindo. Ma en chanjo makepo mare ni piny Oksea kende to kata e piny Kenya mangima. Measles rubella mar ariyo ema pok watimo maber ahinya, en imiyo nyithindo ka gin jodweche 9. To gimomiyo ok watimo maber ahinya mano en ni kinde kae kisemiyo nyathi chanjo nyaka gitiek chanjo mokwongo cha higa madhi higa achiel kama, to mine wigi wil gi kelo nyithindo e gino miluongo ni growth monitoring. Madahe jiwo mine en ni water nyithindo gi e clinic, water gi e chanjo mondo kik nyathi tuo moro amora mwanyalo geng'o kik giling mondo wageng'e chon, kik warit mondo tuono oyud nyathi. Midhusi mar coronavirus ne orocho chenro mag chanjo e pachoka. Bugo makoro migawo mar thieth nigo e dino mokwongo kapok gichako jiwo chanjo e bombe malipoti yango ni leo ne chanjo kipimo kod gwenge mapok taya omenyo ahinya. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadoga ne Shakahola koni ni ringre abicho gole liete manie bungu ma Shakahola kawuono kendo chwalo kwan mar ringre duto nyaka 95. Coordinator mar gwenge mag Nam Chumbi Roda Onyancha wacho ni onge ng'ata mane oresi e bungu go kawuono. Ma indika to bedo ni riwruok mar Kenya Red Cross to wacho ni ne gireso miyo moro achiel kar saa 5 okinyi. Kaka jafwambo marwa Simpros Okinda lero, jofwambo bende nobedo gi kinde matek mar luwo chenro mar kunyo ringre go ni mar obila ne ogeng'o negi. Odiochieng' mar 6 mar kunyo ringre kendo reso ganda e puodho ma Shakahola. Gimopogore kawuono en ni jofwambo tam donjo e bunguni. Gima koro nyuolo penjo mopogore gimomiyo piny owacho timo kamano. Siku iliyojaa giza kwa sababu tunasikitika baada ya waziri wa interior kufika hapa jana na leo vile kazi inavyofanyika ni tofauti. Kwanza kama human rights defenders tumekatazwa kuingia ndani. Ya pili vile watu wa media wamekatazwa kuingia ndani. Na hao watu wawili ndio wamecheza a bigger role katika kuleta mwanga katika hili jambo. The reason is that we are slowing down what is going on there, and also let us allow the teams to do their work, because the moment we are there we are already slowing down. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo chike manyien mabiro tayo chenro mar reso ganda e bunguni. Kochakore kawuono tarik 26 wuoth e alworano kum chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi. Kumar wuotho machakore kawuono bende ok oyiene jopiny timo romo ma ok opuodhi e alwora mar bungu mar Shakahola. Jopiny idwaro ni oyud oboke mopuodhi kod komanda mar obila ma Kilifi kapok gidhi alworano. E kindeno piny owacho yango kuonde ma oganda mamanya anyuondgi nyalo chope. Wechegi koro miyo jokene ratich oganda chich ni piny owacho nyalo bedo ni pando gimoro. Ma kaluwore ni kuom thuolo mar jumbe 2 jofwambo osebedo ka menyo gima timore kata kapok piny owacho nochopo Shakahola. Kuma kamano bende ne obwogo jofwambo mane otam donje bunguno kata obedo ni gisebedo ka gimenyo midhiero ma Shakahola. Sasa tuko hapa hatujui ni kitu gani kinaendelea na vile hatujui ni nini ambacho kule ndani kinafichika. And because this is an area where we are going on with arrests also, so far we have 22 in custody. So the operation is going on. We've had more officers coming in to continue with the rescue operations. Bende ma e okang' mokwongo makwan mar ringre moyudi odok piny. Odiochieng' mokwongo ringre 7 nokuny, odiochieng' mar 2 ringre 14 nokuny, odiochieng' mar 3 ringre 18, odiochieng' mar 4 ringre 26 ne okuny, nyoro ringre 17 ne okuny. Mana kawuono kende ema ringre ma osekuny nyaka samane wadhi yamo ne gin 5. Haingi kwa mahesabu. Siku zote tulikuwa tukifukua miili 26, siku zingine miili 7 na miili 10, na imekuwaje leo imeenda chini ghafla hivi. Komachielo do bende koro golo chik mar mako mwandu mag jadolo Paul Mackenzie kod joge mamoko 6. Mwandu gi kamoting'o obok mag lope, obok mag bengi, e kind mwandu mamoko wachore ni gin mago manyalo bedo ni nokonye e timo njore. Simpros Okinda, Ramogi TV. Kodhi mbele ni bad migawo mochung' ni chiwo okumba mag thieth NHIF koro ne okete tago maliet kuom tiyo kod omenda moingo $5 billion e yore marach, kama koro luoro nitiere ni okang' makamano nyalo rocho chenro mag thieth ne oganda mathoth.
Mana kaka Edwin Okoth lero nwa jotend NHIF ne ni kod penje wi chenro mag tiyo kod pesa ka onge gima nyiso ni pesa go nigi tiyo kuonde mage. Enyim kamiti mar od bura mochung' ne keto mwandu mag jopiny PIC, jotend NHIF ne ni kod pek e duoko kaka ne ginyiewo lowo mar eka 22 Karen higni 20 mokalo to pok ginyalo timo e gimoro amora. That title deed is fake. It was fake from the beginning, and the government said that that document is fake. How can you take now a government institution to court again with a fake document? Because to me, by then, the DCI will have arrested the directors. That's the reasons why I need the names of the directors. Because they are supposed to be in jail, they are supposed to pay NHIF all this money of litigation and the time wasted for the entire 20 years. Elo achiel no, NHIF ne ondiko ni omenda mar siling bilion 1 gi milion 400 osetiyo chenro mar gero kar tiegruok mar thieth kama onge gima osetimore kata matin. You went for medical center of excellence. You are not providing services yourself. To me, that is out of the core mandate of business. So I read for you your core mandate and business. Now I'm reading for you what you are doing with taxpayers' money, which we give you for UHC, and also contribution from poor Kenyans who are not accessing medical services right now. E chenro machielo mar gedo, NHIF ne ogero kar chungo nyamburko e log tich margi. Chenro mane ochan ni timo kod siling milion 909 to gikone siling bilion 3.9 ne otiyo. So between 309 to 3.1 billion, one contractor, it was not competitive. Partially along the way, whatever increased the value is not usable. Don't you think there's something we need to know? One of the reasons being given was a circular from Treasury that put a stop or a delay to any sort of capital investment within the sagas. However, as you have indicated, the price escalation is indeed alarming, and as an institution, of course, we do concur with the previous recommendations that the matter needed to be looked at in depth by EACC. NHIF bende yuto mar osebet kayulo. Koro ne oyangore ni ne ochiwo gowi ne osiptal mar Moi Teaching and Referral man Eldoret siling milion 314 mane ochiw maonge andika moro amora, kendo machudo mare olewo kod higni 3. What NHIF Act, or which part of the NHIF Act give the mandate to give out loans? Jod bura mane luwo nonro mar janon buge omenda mag piny owacho bende ne ochich kod okang' maket kod kuo mar omenda e NHIF kama omenda ma ichulo ne jotuo omed kod siling milion 828. Ne ochuno kamitino mondo riem jata chenro mag omenda mar NHIF mawachore ne wuondo jod bura ewi mibadhi mokwako NHIF. It's not good to mislead the committee. I don't want to go the way of a hostile witness. Instead, I would want, and I direct that we step you down, the head of finance. You can sit, listen, but you not contribute onto this sitting. NHIF osebet ka ok chul moko kuom ute thieth ma jotuo tiyoe kod okumbano. Okang' ma osemiyo moko kuomgi ok yie kawo kad mar NHIF ka jotuo ema hinyore ka ok ginyalo yudo thieth. Penjo maduong' koro en ka bende jotend NHIF pod biro medo bet e apis kata bang' yango ni nitiere mibadhi manyalo bet ni ogoyo tawe e NHIF. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar lakteche pacho ka endi miluongo ni KMPDU okwedo chenro mar keto migawo mar thieth e lwet ji giwegi ka gilero ni mano ok bi konyo bero weche thieth. Bende giwacho ni piny owacho ok oketo omenda moromo e migawo mar thieth emomiyo jotuo madhi e ute thieth mag piny owacho ok yud thieth man kare. Giseyo piny Kenya kuom keto mana omenda maromo 4.4% e migawo mar thieth mopogore kod atamalo 15 mane gisengo. Bende giyango ni counties te osechulo jochiw thieth mana kaka Kisumu County kende mapod odong'. Atamalo 15 onego bed dhi health care. Tiyudo ka higni 22 osekadho to Kenya pok otimo kata dichiel ma kata higa ni budget mar health care en 4.4. Manyiso ni
sirikal oket pesa e healthcare to gidwa ni ji oyud thieth. Koro mano wacho ni ok nyal timore. Oyudo ka osiptende mag sirikal to gi yedhe mag thieth e sirikal idwa migi ne jok maloso profit. To ma wayudo ka kotim ma to joma dhi hinyore gin jopiny. Nimar sama privatization obede to jopiny ok bedo gi nyalo mar yudo thieth kaka dwarore. Ngata man gi matimo profit keto private hospitals and ngata dwaro profit. It's unfortunate, and I think this has to be addressed by the Kenyan government, that in Kenya it is barely 4.4%. And there's no way universal health coverage can be achieved without adequate funding of health by governments. Privatization is not a solution. Privatization only enriches for-profit corporations. Aya wadhi yuyo moro matin ka indene nukuoro pachuka endi aria deka uchiel nono Ramogi TV ma Moses Bolo wuoda pondo ka jwaj Moses idhi nade bwana kamana inya kumneno Ramogi TV Trevan Felix wuodende wa Ramogi mora kabisa gi jaoda Lydia awinjo mos kamana inya kumkiti Ramogi TV ka Ramogi TV wamor kodu ka kukelonu habari an Pastor Omondi Otiche mar gemo nyenyore mos na jaoda mahero Sara Tieno gi Olo Yanda gino ne giyudo mos Pastor kamana inya kumkiti Ramogi TV ka aria deka uchiel nono ne kaka inyalo yudo wadhi yuyo moro matin kwa duogo to pod wan gi weche manyien wabro kelo iru kai ko kudhi mabor ahinya. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne an. Gi wende mondo ikonya. Kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Locally, we don't sell as cuttings. We sell like plants in a potted plant. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Excuse me. Anne, behind Pandey. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, diekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare ewi ohandi.
As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiew Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien to mana weche ma korka siasa koni ni ywaruok e kind kweth ariyo malaro telo mar duond bura mar Jubilee medo dhi nyime ka odiochieng' ma kawuono ne ochuno mondo mane en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta odhi otheg ywaruok e kind kweth go e log tich mar Jubilee. Kaka George Batileronwa, ywaruok osebedo e kind kweth motelne kod jaod bura Kanini Kega kod jagoro maduong' mar Jubilee men Jeremiah Kioni. E kinde ma duond buche mamoko manyo kaka ginyalo medo bedo motegno kokalo e ndiko jokanyo manyien motelo ne yiero mabiro. E duond bura mar Jubilee okak mar pogruok medo mana bedo malach. Ma bang' kweth motelne kod jaod bura mar pinje Afrika ma ugwe Kanini Kega kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni yawo amen mar laro tend duond burano. Tarik 15 dwe mar 2 higani, Kanini Kega ne oyango ni ene jagoro maduong' mar Jubilee manyien kaluwore kod romo mar kuku mar jokanyo mag duond burano. Mabende ne gilieko ni ne oketo jaod bura ma Eldas Adan Keynan kaka jakom kendo kao kar David Muradhi. So from today we will be operating from here. We will make sure that the process, the disciplinary process will take place and make sure that we give those who are suspended fair treatment. Mana bang' thuolo machuok, Jeremiah Kioni ne owuok apiaya kendo oyango ni ene mapod en jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee kane owacho ni tim mar Kanini Kega kod Lange nen mar temo loko telo mar duond bura mar Jubilee. There has been an attempt to hijack the Jubilee Party. These attempts started way back in June of last year. Kata bang' Jeremiah Kioni dok nyaka log tich mar duond burano, ywaruok ma piny ne pod gidore kind kweth ariyogo ka Lange Kanini Kega kwedo kweth mar Kioni kuom siro ng'anyo mar Azimio, to kweth mar Kioni seyo Kanini Kega kod Lange kuom dhogo Jubilee kendo yango ni gitiyo kod piny owacho mar William Ruto. Ywaruok ne ochako muoch kawuono e kinde mane johera mag kweth Kega kod Kioni ne orakore log tich mar Jubilee Kileleshwa Nairobi. Gino manochuno mondo mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta dhi mar kelo thek bang' obila chako tiyo kod iro machwero pi wang'. Kanenore kama osiro kweth mar Jeremiah Kioni, Uhuru nyiso ng'ata ma ok mor kod telo mar Jubilee ni onyalo wuok. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings and we shall call our meetings as and when. And the membership of the party will decide the future of the party. Yes. And we don't need to be governed or to be ruled or to be pushed by police or to be... We will make our decisions. Na hata wakati walijaribu kutunyang'anya chama, tulienda na tukafuata ratiba ya kwenda kotini mpaka tukapata haki yetu. Jatend piny na machon bende onyiso obila mondo bed motang' kik ti kod gimarach kod piny owacho e chulo kuro mag weche siasa. Koluwo ni chike winjo rit jopiny to ket jopiny kaka wasumbini. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jameni fuateni haki. Na tumewaona sasa mara mingi sasa mkienda barabara ya kukosa kufuata haki. Na tunawaomba hata wale ambao wako huko warudi kwa stesheni zao. Kazi ni mingi huko nje. Wawache kuja kutumiwa. Pogruok e paro mamedore kind jotend Jubilee nyuolo penjo ka bende duond buche mag siasa mathurka ochung'e mise motegno mag chike matayogi. Koso josiasa tiyo kod duond buchego mana kaka ngas mar manyo telo ka chike magi to ok gidew. George Bati, Ramogi TV. Mano jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Riwruok mar jopuonje pacho ka endi NAT wacho ni jopuonje mane odar kowuok e kar kama gwenge mane gipuonje modhi e gwenge mani mabor koro nego kelgi e gwenge mani machiegni. Imende ka koro tich obed mayot ne jogo e mondo gibed gi siso mar tich. Kane giwuoyo e kinde yiero mar tend riwruok mar kaunti ma Isiolo, jatend NAT wacho ni jopuonjgo osekelo midhiero mathoth mokalo. Jatend NAT nohum
jopuonj go pod barupgi mag nyiso ni ondikgi e skunde maggi machon. Gisingo mar chwalo ywak ne duol mandiko jopuonj TSC kendo neno ni jopuonj bende ochul omenda gi mabalang' maromo. Some of us have been disadvantaged. So the issue of localization, we agreed with the employer that today teachers working outside their counties to be brought back to their counties. But we are also realizing that there is a challenge whereby teachers have come back to work in Isiolo County and their pay slips are still reflecting where they were initial teaching, either in Samburu or Marsabit. We have also realized that this year, so many, over 30,000 teachers have been employed to teach in primary schools, secondary schools, and this is because of GSCC. I'm sure we are also undergoing different trainings in order to be able to cope with the changes. Kwa kanyo ni riwruok mar Kenya Red Cross bade ma Homa Bay oyango ni thoth gwenge kaunti ma Homa Bay oseyudo hinyruok kaluwore gi midhiero mar oula nyaka ne koth chak chue pacho kaendi. Coordinator mar Red Cross e kaunti ma Homa Bay Samuel Omondi wacho ni koth madhi nyime osemiyo aoche mopogore opogore pong' kendo chako donjo mier kod puothe bende. Moko kuom gwenge ma oula osekelo midhiero ne jopiny oting'o West Karachuonyo, Wang' Chieng', Lambwe kod gwenge mag Kajwang' e kar chung' od bura Mandhiwa mane oula oywero cham e puothe. Migawo mar Red Cross be wuoyo bang'e. Kinde ne koth chue kabisa e Homa Bay County kod counties mamoko. Chako timo assessment ka watudore kod county government ma Homa Bay kaachiel kod sirikal mamalo ka watudore gi stakeholders machalo kaka chife gi jomotelo ne kor gwenge. Sani wantiere kamiluongo ni Nyangweso, aora miluongo ni Awach Tende, ma bende pi osemuomo nyaka ute ji kamiluongo ni Bala. Kinde ni wadwa ni mondo watim extensive assessment ka watudore gi migepe mag sirikal, county government disaster department, mondo wang'e ni to jowa ohinyore maromo nade to kod kit kony ma ginyalo dwaro to gi kaka wanyalo pango kuma gibedie kinde ma pi omuomo kuonde mane gidake. Haya, wadhi yue moro machuok koduka eni to jaka Black nitiere ka en gi weche mag tuke ncho lal lakini hapa ni oseduogo bro ngiswa ni nchodhe kanye. Ramogi TV Evans Oyuga Wasonga Wood Konge ana wuoro wach mar Shakahola wuoro sirkand Kenya Kwanza. Ramogi TV en adier kabisa ni sani dinde mang'eny yalo mana mwandu kendo jomodhier maonge nyalo jodolo masani ok dew. Donge ndalo moro nyocha winjo kilando jadolo moro ni okumo iko Kristo moro Siaya nikech nomiye nyoyo. Mano iso nang'o? Baba Tur bwana. Mano mbaka vyako kanye. Mano orno ujumbe gi Baba Tur. Amosi Trevor Ramogi TV ler ndee to sirikal kik we jodolo go yawa. Mano jadolo ma Shakahola ma Iva kuwuok Ojola Reru. Ramogi TV ang'i chwelo ler ndee e dala mar Kajiado kai. Aneno ka jodolo dwaro yango mwandu to penjo en ni jodolo moyud gi mibadhi titimo nade. Ber mondo walanda injili ma wuok maloko chuny kendo makelo kue. Mano ema Yesu nomiyo. Muma wacho ni kik waher piny kata gik manie piny. Mano Johana 2 kwan matindo 15 nyaka 17. Mano Morris wuodo Kenya. Ero kama na inya kumketo Ramogi TV ka oduogo bang' dakika matin. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madew fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Oh, you're here. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers.
Machiegni weche mag tuke nyinga Milton Jaka-Black ho mar okak norieny ng'wech mar mita 300 chikruok e sigingi kata steeplechase e tuke mag sikunde ma secondary madhi nyime e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Thuolo mar ariyo mokwongo e kidieny mar yawuoyi gi nyiri nodhi ne skunde mayudore e ho mar okak e odiechieng' mokwongo mag tuke ng'wech mane obagi e mbalariany ma Eldoret. James Opondo keto e ler. E kidieny mar yawuoyi e ng'wech mar mita 300 chikruok e sigingi kata steeplechase, Matthew Kipkosgei masomo e sikund sekondar ma St Francis Kimuron, kaunti ma Elgeyo Marakwet, nobedo jaloch. Kipkosgei ma en jahigni 17 nolero ni wuongi ma bende ne en jang'wech higni mokalo emane omiye mijing'o kogeto ting'o nying Kenya e ng'weye mag Afrika ma ugwe dwe mar 8. Ezekiel Ruto mawuok e sikund sekondar ma St Mathias Mulumba mayudore West Pokot notieko thuolo mar ariyo bang' ringo kuom dakika 9 gi nyiriri 2-4. Hiyo imekuwa sawa sana, lakini matope ilikuwa nileta shida kidogo, lakini nilivumilia sana. Nilivumilia juu nilikuwa nakumbuka yale yote ambayo nimepitia. Nikasema hapana, wacha nivumilie. An Nine Cop ma en jigni 16 nonyiso kit ng'wech maber kendo loyo ng'wego e kidieny mar nyiri. Nine Cop masomo e sikund sekondar ma Kiambogo mayudore kaunti ma Nakuru noringo kuom dakika 11 gi nyiriri 1-8. Sharon Chepkurui notieko e thuolo mar 2 ka thuolo mar 3 nokaw gi Vivian Chepchumba. Imekuwa vizuri, nimesema ni asante kwa Mungu kwa kunipea nguvu. Sikuwa na expect. Ndoto yangu nilikuwa niende ni compete na countries zingine niweze kuwa wa Kenya. Na expect tu nikimbie vizuri. Etuke mag rugby jotuga 15 koni gi koni team sikund sekondar mabutula ong'ado tiko mar nus finals e pool B ka All Saints mawuok e county ma Embu oseng'ado tiko mar donjo e tielo mar nus finals e pool A. Kwanza tulianza on a high note because we knew the boys were ready, because they knew that it was a win game. We had to win that game to secure a place. Although we have one match to go, that means maybe we get to win at the pool and then Hama to go number 2. Hoho marokaka mungere koda tuke mag ng'wech onyiso pek marge. Tuke mag ng'wech mag mita 3,000 e chikruok e sigingi kaachiel kod ng'weye mag mita 10,000 e tuke mag sikunde sekondar madhi nyime e boma ma Eldoret. Joloch koro biro ikore ne tuke mag Afrika ma ugwe mibro bagi e boma ma Kigali, Rwanda. James Opondo, Ramogi TV, Eldoret, Uasin Gishu County. E weche mamoko ni tim mar Gor Mahia kawuono nomedo dong' e telo mar lig maduong' ma pacho ka bang' loyo Talanta gonde 2-1. Tugono nogo e paw tuke ma Kasarani. Gonde duto mag Gor noloo gi jatugo Benson Omala. E tugo machielo Tusker FC noloyo KCB gol 1-0 ka Tusker koro ni e thuolo mar 2. Nzoia Sugar bendo luoko Posta Rangers 3-2 eka FC Leopards odhiamodhi 1-1 gi Bidco United. Polisi FC ochwado Bandari gonde 3-0 Mombasa. Look, we knew Talanta were going to be an incredibly difficult opponent. Doesn't matter what the score is, you know what you're going to get from Talanta. It's a very aggressive style of play, a lot of energy, and so we knew that, and we knew we had to cope with that. I thought we did very well in the first half, although, you know, one maybe little mistake from us trying to be a bit too expansive has allowed them to score a really nice goal. Mana kamano nitie tugo morita maduong' ahinya mar lig maduong' ma piny Ingereza. Jotugo mag Manchester